Laktar Christian Hamerua, jatend weche mag arita gi kaka itawo chal mar pewe riwruok matawo tuke mag pinje Afrika CAF olero ni en gi geno ne pinje mag Afrika ma ugwe koro biro bago tuke mag CHAN mibiro bagi dwe mar 8 higani. Hamerua ne wuoyo bang' loyo tiegruok mar arita pewe mano bagi kuom ndalo 2 e boma ma Nairobi. Tiegruok no mokelo kanyakla Jokanyo 40 sectors mag arita kowuok e duol mar obila National Police Service kachiel gi apisas mawuok e migao mar arita gi mano mar tuke. Tiegruok no norumo e alap manyayo kanyo mabende nochiwo thuolo ne jogo manoyudo tiegruok neno achiel kachiel kaka inyalo taa yore mag arita e alap. Kenya biro bago tuke mag CHAN komakre gi pinje mag Tanzania gi Uganda. The security architecture is not just limited to what happens in the stadium. We're also interested in making sure that everything is ready in terms of the larger society, the entire city, the entire country, because again, during the period of the major tournament, anything that happens becomes an headline news, just as you know. So we want to be sure that we align in all these areas, and share experiences, best experiences, bad experiences, to prevent us from getting such things happening in our venues.